Weche matimore counties makalo wang'io siasa go eko mano mar county ma Kisumu kuma bende maneja e boma ma Kisumu migosi Abala Wanga koro kwedo mokalo jogo eko mabende osewuok oko kendo piem kod gavana ma county ma Kisumu Ngiri Anyang' Nyong'o e laro kom gavana ma county ma Kisumu kowacho ni gionge kod nyalo mar golo Nyong'o e komno ero kaluwore ni Ngire Nyong'o osetiyo tich makare ne oganda jo Kisumu duto. Koloso e gwego eko mag Seme, migosi Abala Wanga owacho ni nyaka ne Ngire Nyong'o donje tele county ma Kisumu osekelo dongruoge mathoth mabende nenore kendo kik ng'ato wuond jo Kisumu county gi weche manono. To Raila obet president, osiepne manyalo loso Kisumu county en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o man gi rieko gujuzi mar kwayo Raila pesa ka president mondo los gik muneno uduro kaegi. En ma en gujuzi. To joma temo chung' kode Ken Obura pod tin e cha nyanyuog lenga. Ere ng'ama ong'e tin nyanyuog lenga? Ng'e tin nyanyuog lenga? Kokia to wapim ni dak achiel. Nyanyuog lenga ok nyuok mopong'. Okoru. En koro kolengre konego lengre kumochiko yo to lengre kawi swini. Ewilo nyanyuog lenga. Mane tie nyanyuog lenga? Koro Ken Obura pod tin e nyanyuog lenga. Orita obio support governor giti together ka governor otiego 2027 to doko tegno matin. Koro nyalo bire wakuothe wach succession mar governor. To sani to we mondi matin. Pesa nego olose go gimoro matin mabro konye 2027. Outa tena ena dhao gi yenyu. Gimo wacho kama development onge. Gik ma Nyong'o oseloso konyal timo. Ena dhao Senate monego losi odhume Kisungu otame kuno. Dondruok yie kor gweng'o mong'e.